adek nyaka somane wi budget no man gi mag executive county government of Migori but ng'iyane mano mag county assembly emisomo ma inditen mana mari iwuon ene mwang'iye ka indi mowacho ni nitiere projects moko Migori County projects are implementation status across 7 counties revealed that 40 projects in 10 county executives are summarized below. And then unutilized projects. An analysis of the project implementation status across the 47 counties revealed that 40 projects in 10 county executives, as summarized below in table 21, had been completed but remained unutilized, pointing to inefficiencies, financial mismanagement, wasted of public resources, and lack of value for money. The projects, koro Migori County gindiko projects are, koro odhiera elna mar Migori County. Nema gindiko ne, gindike in summary, koro inemi wachono ni magi projects mage. Driver, wakonyi matin. Ma is the general summary, mar Auditor General's report. Every county nitie mage ma specific, manyisi ni project miluongo makama iluongo, na yao na miluongo kamano ma general ni, kata ine mamnyi okinyal ng'eyo ni mane. Auditor General timo report kama. Kose timo audit mag counties te, to timo executive summary. Executive summary mi somo ni owach ni Migori County nigi projects ariyo ma okti gimomiyo giti bende nie report no ko yawna tanyalo pimo ni but adwaro ni ng'iye matin mondo ine kibiro e Garissa County executive summary Garissa County ondik Elgeyo Marakwet ondik nigi projects 13 nyaka kidwaro ni ja Elgeyo Marakwet odwoki tikone en osuptal kama en ECD makama en gi sababu momiyo mago jok magi midwano udhuduoke Senate moko dwade ang'o ma de Migori ticket ne pesa $21,000 to Auditor General wacho ni project go oktigo kata bed mani poka nyisi ni en project mane nikech wade gi en project ang'o ma duket pesa projects ma oktigo emadwaro pimo ni kwa mfano donge wantie Nairobi ka sama ineno ni wan tiere toke kama ineno mabor ni wan tiere gi Talanta Stadium donge wan tiere go kanyo to kendo wachore no gere kata gi $13 to Auditor General kotimo report sani bro wacho ni okoti to ng'ama duoko report no bro nyisi sababu momiyo okoti sani to kendo bro duoko gi reason ni gino bro tiyo odiechieng' makama koro an wayang'ia ne machielo bentiere mar county non compliance the loan mandatory retirement age giwacho ni Migori County nigi ji 17 monego beno se retire to dagi retire mano be pod en mana mar executive imbedo nginene ka jogi to koro kanya bedo gi nyingi ine minyalo no kai di yaw report ni te anyalo nyisi an gi mana section ma Migori to dine bed ni wasomo the same report anyalo nyisi ni ng'ane so mane mari wacho ni nang mara tang'iyo nyalo ng'iyo audit queries mara audit queries ne it may take a bit of time but mane Senator Oreis ing'ani Senator owuone mano Oreis e floor mar Senate ene mo somo gi ene okosomo magi te nyiso ni ene kaka mano kuongo wuoyo variance in transfer from county revenue funds amounts owacho ni the statement of financial performance reflects a transfer from county revenue fund of Kenya shillings 8.6 billion as disclosed in note 6 to the financial statement. However, the county revenue fund financial statement reported an amount of 8.7 billion resulting to unreconciled variance of 58 million. Koro shida mane tiere wan gi response marwa mane tiere ka to Senator Mara anyalo somo ni response en nang koro the management noted the auditor's observation and wishes to state that magi jok manade the management noted the auditor's observation and wishes to state that the two financial statement transfer were reconciled as indicated below. Koro nyiso reconciliation. To gimane Senator na bende odhiera gono no en mana kaka ohedo wach. Senator na no wacho e floor mar house kendi nyalo play nikech un gi gigot. Ni county mar Migori ochamo 58 million. Auditor ne penjo mana reconciliation. Koro kata Senator bende nyaka bed gi duty mar wacha dieri. Nyaka bed ni duty onyalo somo ma kendo e response wa bende en go. Emomiyo gima muhimu
en ni gigi ok gin gik ma personal, ok en gigi Ochillo. Onge kama ne odita owacho ni wawito kata wachamo 58 million. Owacho ni statement mane nitiere budget wa ne nyiso 8.6 billion. To wan wawegi wa report 8.7. Koro nodwaro ng'eyo ni 58 million ni oa kanye, ma wapimo in our response ni 58 million ni seche mane indiko gini pesa floka ne pok obiro. Pesa machielo mar kusip ne pok obiro. Emomiyo pesa gine nyiso kama. Onge gimolal. Kade oyudo gimolal dino report ni pesa mane nitie kanyo no olal. Ntiere moro be ka endi nitie pesa monego beni mar floka ema iwuoyeno ma Migori had an unspent balance mar 764 million.